ma iyudo ka baba nikachagi sim, mama nikachagi sim, nyathi nikachagi sim. Koro the fact that ibet nyathi e ot ok mungis ni koro nigi bonding gi nyathi. Nyalo bet ni kode ot but bonding to onge. Kila ng'ato nigi shughuli meke. Tinyalo yudo ka nyathi kata gidagi but nyathi no ng'eni mama is just a phone call away. Ka gima ne matin kama tago shima mama aneno magi nikech ong'eni mama wawuoyo go watudrego. Tiyudo ka ng'at ma nyathi nyalo bet ni dhi tugo kamoro. Nyocha yudo nyathi moro ka okena ni hamomo lal koa e ot. Janyuol obet go mbaka kaka nyathi nitie. Kaka nyathi ndoro so nyathi ma jagi ni abich. En koro wuotha. Koro yudo ka enya bet nyathi ni e ot but onge gi bond gi nyathini. Kaka ko nyalo bet gi jaodi kata chegi moye ot lakini hakuna bond. Koro bond chako ka Morino wacho ni ochako ka pod nyithindo tindo. So that nyathi ong'enia ka gimoro amoro otimre okucha anya gocho ni mama na. Kapo na dhi gi osepena kamoro wadhi kamoro budho kamoro. Tingse ni mam an kuma kamago osepena. Nikech ong'e ni mama nani wachako ng'iyo ka pod atin. Koro my the only person that I can trust. But iyudo ka koro sani a lot of cases mag rape case and incest ng'eny sana. Tiyudo ka gigi itimo gi our relatives. Iyudo ka koro nyathi obiro dak ikelo wadu e ot. To wadu ni ke malongo ama nyakwar ng'ano biro limi. Ng'eni walimre Nairobi ka. Tiyudo ka sami dhi tich nyathini ni ng'ama moles nyathini en mana owadu kata kazi ndimoro mikele ot kama dichuo. Iyudo ka sami dhi tich nyathini ni ng'ama mo live in the private parts ng'ama assault nyathini en ng'at mikelo udagoni. Koro aso jonyuol niya kaka mo wacho story mar Michelle kapo kelo ng'ate ot do your own assessment. Ng'eto ng'ani chalo nadi. Nusha sipna mama yako njokelo na nyathini no dwa mo uche mag hocho. Tindo ka nyathini the real brother mar nyakoni emane moles nyathini. Ka nyathini dhi luok odhi ng'ie bafu ng'isen tija ber nyathini to ni e bafu luokre. Ko yudo ka I don't encourage parents mondo ki relatives e ot. Sama nyathini nyathi ma iyo 6 years makadhi mbele kama nikech sometimes they cannot talk. Tunjo ka nyathini ing'ise ni kiwacho tabo negi. Number 2 obedo threatened. Nyathini nindo ng'ane bedroom. Nikech iyudo ka janyuol ikelo kazi ndi en gimoro ja form 2 en kijana. Nyathi manyako nindo go e bedroom. What is happening in that bedroom? Ko iyudo ka ng'ama janyuol take your time to know ng'ama bet gi nyathini, ng'ama riyo gi nyathini. Ka nyathini somo online restrict that phone that you can be able to monitor. Nikech nyathini moko makimi sim sani Ondi ni mama ira somo do kilengo toki matin odonje app moro ene TikTok oneno kadha no miel. Koro ng'eni beto ni nyathina ni sitting nguja somo ililinge bedroom ku kara nyathini to nishigi TikTok no gik moko no mokrin wach somo. Koro yudo ka tero nyathi e dala is not an issue. The issue is ka nyathi nyalo goni sim ni mama gima kama timore. Yudo ka nyathino moko ng'isi niya nangiso mama ni anko timona kama mama wacho na riaso. Nangiso mama ni anko no timona kama mano ne ru Nebeni beti ne ruma ber. Wewesho gik maka inago. Kido kaja tini page ni yawa. Tukoro mama ni ero nera mohinga. Angise ni yawa mama. Auntie, nyoro noti makama. Anoshi niko kadua winjo. Di bedi gi auntie ni. Kido kanya tini beti a lot of hopelessness. Ngesho tinkoro ana ring kanye. Tini body nge drugs. Wadhika drugs get kocha. Anya lo bet. Amado bangi na moromos. And really stress. Waring ko sepena. Sepena bo winja. Teso jonyuol niya. Kendo kaja tini nigi weird character. Manja hocho mondo lusi nigi nyati. Kiki kech kimona mara kwa nyathini ni okodo monda winji wachni. Chido ka nyathi moche mone janyuol ne goye no ga moremo. Janyuol se goye kokelo to ngisania ngis nyathini mondo ngisawon nyathini. Nyathini ngisani daktari. Ngamomi ya en kazinda. To mama na kana ngiso mama nokubingesha asa sinya mama na kazi na nitimona kama to kuwinji. Koro maibo ko biwinjo. Emomi odaka nyise. Koro gidoka if you don't bond with your kids when they are young Joyce okinyala koro uwezi kunja samaki mekauka when they are old. Wacho ni samaki mkunja angali mbichi. Koro idoka janyuol biro wacho niya. Idoka sikuzi nite co-parenting. Idhie court wacho ni nyathiyo minga ngama miyo. Nyathindo kudoka ngata ngama miyo ni. But sometimes very sad that law inaangalia mwenye ako na pesa. Wacho ni iningi pesa nyalo take care of nyathini. But kala ken ngi pesa, ingi values, ingi time man nyathini. Koro koki bado nyathini ka nyathini tin. All is not lost. Inyalo start that relationship pole. And if you need someone like a counselor mondo bio kwenye nyathi, mano bebe shido ka nyathi moro nchana neno no drop school max ni no drop. Tijo ka janyuol ni ochwade. Olonge school nyathi oyudiga ka lesbian, ochwade bele jopuonj. From that nyathi no kuboge mingi. Olinga no yudoga sani odoke D. Ngechongi sania. Gimomi adoke D, mama na chwada sate. Okonya kata winjo my own story. Kungi sana timo gima kama oseka obuka. Kale mondo winja ni yawa nyathina tongisa magima. Inine no nango, no timre nango. Koro as a parent be pingi nyathini mondo go mbaka. So that your child will take you as a friend.
anangiso ga yeni sometimes tell your child koro kan mama ni anosiepni koro wago mbaka go mbaka about anything nyocha nyako moro musagi moro mabenia nyathine ene first year nyocha wuok kotisho ido ka nyathine okelo girlfriend e ot nyathine say ni mam meet my girlfriend go mbaka nyathi cannot do that kuongo osiep gi nyathine obawdhe ni ndo gi nyako no kuchobo tima ngo kucha